Kumachielo ni kroka ne chenro mag tuke mag Subalol antos Korea lap tuke ma nyakia moiba masindo motelo ne chaka yanga tuke go e kind tarik 1 nyaka tarik 5 mar dwe mar 12. Tuke mag Subalol no chaki gi jagor mungiore migao mar Dr. Raymond Omolo kendo sebedo ka dhi nyime higa ka higa kendo kelo kanyakla timbe mawuok e kar chung'od bura ma Suba South. Kaka yore krok ne chenro mag tuke go apis Raymond Omolo mochung' ne tuke motelo gi Mishalo Dari ne otimo limbe mar siero jotugo e kinde ma koro gitimo ikruok ne tuke mag Subaloland. E kinde no ne gichiwo lewni mag jotugo ne time opogore kod piche mag tugo mondo mi gikony godo gikonyore e kinde ma gitimo ikruok ne tuke go. Tuke go bende geto ting'o malo talanta mag rawere gwenge mag Suba. Wakwayo nyithindo matindo madhi e nam mondo kik gidhi e nam seche mag lor skul kama gibed machiegni ka gigo mpira kama kare mondo miyo uniform ginyalo go mpira kendo ginyalo time ginyalo keto pap kama ng'eny nyalo konyo gi in future. To kata kamano Raymond Omolo be patron mar Kenya Police wakwayo nyithindo kogocho maber ka at least onyalo kawo achiel kuom gi kata moko ariyo monyalo yudo to nyalo timo Kenya Police nyalo go mpira at least nyalo biyo gi nyalo yudo gimoro e mesa. En morwa maduong' ni mondo wakony nyithi kak Singri mondo wa promote talent magi ka okonyo gi weche mag tuke kendo wamiyo gi opportunity makoro ka gibed idol magi nyalo donje timbe maricho, wamiyo sports bedo machiegni kendo jok man gi talent maber manyalo grow in terms of sports wamiyo opportunity. Waonge equipments, waonge jogo manyalo miyo nyithiwa mondo obed fut joma miyo gi mijing'o mar dhi mbele. Koro no wakwayo nikech nyithiwa mang'eny yudo gi sani ka jolor skul gin mane dho nembe ka gilupo mondo giyud ka gikonyore. Ne wakwayo ni jogo the corporate companies manyalo biro mondo mi okony nyithiwa gi obi mondo mi wakaw talent gi kapod gitindo kendo wakel gi mondo gibed e kiwango madwaro.